dhi mbele ahinya. Onego kaka gidhi mbele no, odhi mbele nikech nitiere seche moko ma ikoni gibedo modified, miyudo ka kodhi kata ma ti kendo mondo mi ti modongi ma ogol chiemo. Kata kano tieko dweche 4, tibiro yudo ni sani koro nitie matieko dweche 2 kata manyalo bedo kata ni tieko dwe 1. Matiende ni nitie gimitimo mondo mi obed fast tracked style line. Omiyo apani en field ma jo science monego bed ni konyowa, to ka gikonyowa to mokwongo giket ngima dhano and health mondo mi wabed ni gimoro amora mwachamo mwa consume through the kata na whatever it is, onego bed ni ok en gima odani mondo mi okonywa geng'o kech, to duogo kelonwa tuoche mamoko makoro wabro keto ni osiptende mwamanyo. Ainya kanyo kata mana kama Boaz bendilose mano koro wawel ne jolony ka biro bedo katimonwa nonro kinde ka kinde mar mondo bi ginyiswa ber mar GMO